kaunti Homa Bay oyawo ayanga chenro mandikruok ma joket mwandu e kaontino e yor mbui. Chenro makoro biro neno ni joket mwandu ma e kaunti kata moko kuonde duto ma piny mangima bedo gi thuolo ma donjore dongruok mar kaontino. Mabiro ndalo machuok kende tibago nyasi machaka ayanga chenro maketo mwandu e kaontino ibiro yore gi jatend piny Kenya William Ruto. Lidio Keyo nigi ler. Kaka yor lombo joket mwandu maya e konde duto ma pachoka kod pinje maoko, kaunti ma Homa Bay oyawo ayanga chenro mar ndikruok mar joket mwandu e kauntino e yor mbui. Chenro makamano notelie gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo noyore gi jambetre mar piny Amerika Meg Whitman, jatend migawo mar ohala, kembe kod keto mwandu Rebecca Miano, jakom riwruok mar governors ma pachoka Ann Waiguru, kod jotelo mamoko duto manoyudo thuolo mar jiwo joket mwandu mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay. The theme of the conference is unlocking the bay of endless potential. And we have put forth several value chains that we would like investments in. We will do everything we can as the United States of America to invite investors to your conference. We will make sure that we go after those and try to get the right people to Homa Bay. Because I believe Homa Bay is one of those places you have to see it to believe it. And I join the governor in inviting all of you to come to Homa Bay for the conference and to make this actually a turning point for our fortunes of this truly remarkably endowed county. In the ever-evolving landscape of investments, adaptability is key. Let us, in the spirit of the theme of this conference, unlocking the bay of endless potential, embrace change, innovation, and the endless possibilities that lie in the intersection of ideas and capital. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso nyalo ma kaunti ma Homa Bay nigo mar dongore ahinya to ka thuolo mag keto mwandu mantiere kauntino otigo yo makare. En conference mwadwa kelogo joket mwandu e Homa Bay mondo joket mwandu obi e area mar pamba, e area mar edible oils machalo njugu, machalo soya, machalo palm oil, machalo sunflower, mondo gibi, mondo giket mwandu gi area mar rech gi nam. To gi area mar limbe kata tourism. Wadwa ni mondo welo bi Homa Bay one ber mar Homa Bay kichako gi Simbi Nyaima. Okwayo ganda ma jo Homa Bay mantiere bombe mamoko ma pachoka kod mago manie pinje maoko mondo mi okaw thuolo makama mar neno ne gisiro dongruok e kaunti ma Homa Bay. Wadwa kwayo jo Kenya duto moloyo to jodalawa ma Homa Bay mani oko Nairobi, moko ni Mombasa, moko ni Kisumu, moko ni Nakuru, moko ni loka Amerika nyaka Europe. Wadwa kwagi ni maesa magikel mwandu gi dala. Onge tiende bedo ni koro mwandu ni oko. Hapana, gikel mwandu gi dala, giger dala, wageruru dala. Riwruok mar pinje mag Europe kod pinje mamoko onyiso dwaro margi mar jiwo keto mwandu e kaunti ma Homa Bay ka jodak ma kauntino koro jiwo mondo mi oket ikruok makare ne keto mwandu kod dongruok. And we will take all the EU ambassadors on a trip. Which will to the western counties, which will include Homa Bay. Jo kan mwandu ok nyal biro ni ngato biro yawo jinari to pamba wakelo kinji. Ngato biro yawo kar rabuon to rabuon wagolo kinji. Wadogure pur, wadogure puothe. Wan kaka sirikal wabro konyo gi kodhi, wabro konyo gi support mar extension, wabro konyo gi manyo joma nyalo kawo mwandu wa kwasepurogi. Nyasene biro mana ndalo machuok kende to ibago romo mar joket mwandu e kaunti ma Homa Bay kochakore tarik 27 nyaka tarik 29 dwe mar 2 higani. Nyasi ma ibiro telie gi jatend piny Kenya William Ruto. Asanteni sana. Lidia Keyo, Ramogi TV, Nairobi.